matin. Jogo wasemako kendo ni iye. To Homa Bay ang'o matimore? Homa Bay. Homa Bay ng'eny gi en kaka wacho ng'eny ne en jogo ma wuondre no dhi meeting. Gitimo claims ma onge. Jogo ma donjo e sirkal kod certificate ma bandia. Ai kon tie gimiluongo ni payroll manipulation. Yani inyalo donjo e sirkal omi tich taimi msara mohingo kamonego chulie. Koro manie wiye no jalo matiyo payroll keto kare kamo en on mung'eyo mano pesa ne. To iniwuon iwinjo ni inyalo bet msachi siling 1,100 to en ondiko ni 200,000. Koro 1,100 no mare. Mano waneno katimore Homa Bay. Okay. Nitie ndalo moko manigolo chik moro ni jotelo